Engineer Robinson Ombati. Salama Studio. Yanuno ngono ngonya nuna rwenango. Yanuno ngono ngonya tumbiro godhembo. Oh, karibu sana. Machiegni wacho ni iniluonge ni ng'awa? An giluonga ni Prince Max. Oh, Prince Max. Oh, iwacho ni iniluonge ni? An iluonga ni Eric Smart. Eric Smart. Koro babi kona ni imbe isegolo thumbe ni moko matin. Thumbe masego gin 12. Hey! Gin 12? Yeah, but thumbe ni 12 ge. Gin kanye koso iwinjoge winjao? Gite gintie YouTube asegolo nyaka video achiel. Adhi YouTube kacha imanye Eric Smart. Eric Smart. Eric Smart. Eric Smart. Migolo video neno iluongo nang'o adwa manye ka mondo aket ne jopiny onene. Video magolo. Video no iluonge ni Malaika tu. Malaika. Malaika tu. Malaika tu. Dobedma donge. Malaika tu. Okay. Malaika tu. Akete kacha jogo nene. Moero. Oero jober. Oero en tumpuonj. Eripuojo rongo na tugono babuja kwar jomoko. Eripuojo rongo na tugono Eripuojo papo na tugono. Eripuojo papo na tugono. Ane wang'ni ngomo chimo papo dala. Wang'ni ngomo chimo papo dala. Bas, video mineno no endo. Mani lungo ni video mar Eric Smart. Kwayo eni mondo usupport wa kaka jothumbe mako kachako. Usupport wa kaka inya support jatho machako enia wan gi YouTube channels. Inya dhie YouTube channel timanyo kanyo Eric Smart. Eric Smart. Koro kisedhi kanyo to intie kamoro ni subscribe. Onde kanyo ni subscribe. You view kasto te subscribe. Kitimo kamano abro neno notification bro biro na I like it. Koro abro goni erokamano ahinya kuom gimitimo. Kasto mareo kik wabedga gi criticism. Inya dhiro ni ng'ato golo gire moro but koro kata rach kata ber timni at least there's a potential in that guy. Koro tema mondo support. Mara mogik en ni agone jonyuol na erokamano gise support nyaka. Mogik Omari Nash. Iwinja. Kama mwa performe ubroga nge wabroga miyo nini Facebook ilunga ni Eric Agoro in bracket Eric Smart. Eric Smart. Yeah, thank you. Thank you very much. Agwero kama. Prince Max. Jaugunja. Anagoyo thum wangla mane tich matiyo. Kendo mane gima ere chunya. Kini gi talent usijifunge. Wuga oko. You expose talent nino. Ibro do support. To kinyalo go thum. Wedi yweche mang'eny kiana nadwa it kiadwa rango. Mago biro ga kendgi. In go thum. Nyasaye ong'eyo kuma biro kete thumino. Kigoye ga dieri ming'e ni my talent na. Ruoth biro kelo madongo kendgi. Mbareyo. An be agoni Nyasaye erokamano. Mosebedo koda ndalo gite. Aseyudo team ma supportive. I thank you so much. Team na. Mosebedo kochung' koda e ber kata rach. Abe poka disappoint tu. Aparo ni we are doing great. Kendo jomo se winjowa thoth gi morgo. Kila ng'ato mose support wa in any way, advice, subscription, pesa, ngo. We thank you so much and every single thing you have done, we appreciate. Okwanya timo ka uonge. Adwoko Nyasaye erokamano kuom miya family maber. Agone minwa erokamano jite nyaka familia na te joma elewa joma ng'eyo ni thum en tich. Agone erokamano mang'eny kendo med support. Dhi YouTube kanyo udo Prince Max. Subscribe, like, share, do anything. Minyalo support go Prince Max and I will appreciate so much. Yes. Shows wa bro nyiso every time kumwadhe kaka wagoye. Kendo bro wa hope ni wa deliver. You will enjoy. Yes. Instagram Prince Max, Facebook Prince Max, TikTok Beantie. So let's meet Every Saturday tuko live na MC Omari Nash. Kuanzia saa 3 usiku. Usikose.